Migao mar arita koro wacho ni buche mag lwenje ma kit chwech medore e pachoka kanoloso limbe mare mogik kawuono e gwenge makadho wadh nam chumbi e weche mag arita motisi ni Jukwaa la Usalama Security Baraza maka bende ne ntiere Taveta. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen wacho ni lwenje gi oting'o koda kabembo kod keny momondo. To kaka Simfros Okinda lero, migao no koro omi ting' mar kedo ywaruok ewi lope jopuonjre masik jwango skul e kind mamoko. Timbe kaachiel kod kido mar dhoudi mantiere kaunti ma Taita Taveta itudo kod medruok mag lwenje mag kit chwech. Lwenje gi oting'o koda kabembo nyaka keny momondo kama gino twakie e kinde romo ewi arita manoyuore kod komishona ma gwenge makadho wadh nam chumbi kaachiel koda kaunti komishona ma Taita Taveta. Romo makamano no chweye kom kwa jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen. Kama wewe mama unajua bwana yako ni mnyama ananyemelea watoto, usivumilie ati unamchunga bwana yako ati kwa sababu unataka kuchunga ndoa. Hiyo sio ndoa. Mtoto mdogo hako na mtoto hii maneno iko kwa chief. Ukiuliza chief anakupeleka east, anakupeleka west. Ukifika tena kwa OCS ukijaribu kuuliza anakuambia rudi tena kwa chief. Jatendari tago bende no twake wi ywaruok ewi lope kwalo kata ka mwandu mag ji giwegi kaachiel kod chiwo kuonde jot ne squatters e romo mano bagi APC mar County Commissioner ma Taita Taveta. Chief wako wapi wakati unyama namna hiyo inafanyika kwa village? Assistant chief ako wapi? Tunataka tuhakikishe tumetoa, we are root out these criminals from our midst. Kalimbe mare weche mag arita kadho wadh nam chumbi ochope giko mare kawuono. Chier mag grube njore mag rowere, yedhe mamero ji, ywaruok ewi lope, ywaruok ewi kiewo kod kwan mamalo mag jopuonjre ma jwango skul gin moko kuom gigo manolosi. Ingewezekana tungepata ball at least nyumba ikaweza kufanikiwa. Murkomen ne ni limbe mar jumachiel kadho wadh nam chumbi kama no wuothe counties duto kamoting'o Mombasa, Kilifi, Kwale, Lamu, Tana River kaachiel kod Taita Taveta. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jatend piny William Ruto wuok